Kendo gima nyalo chaka medo kamano en ni wasebedo kod improved technology e way mar yo mar agriculture, to nitie kuonde ma pod waremie. Omiyo anyalo yie kode, lakini koro adwa ni mondo akawe e yo challenges kata kuonde ma pod odong' ma pod ok waneno ka wadhigo maber e Vision 2030. Mokwongo pod wang'iyo e yore mag tije mag kijende mar pinywa, pod nitie kaka onge nafas mag tich. Kendo mar ariyo, nitie kaka wadhi chien e yo mar gimiluongo ni industrialization kata manufacturing. Tiende ni nitie kaka pod ok wabedo gimiluongo, ok wanyal piem gi jomoko. Tiende ni competitiveness marwa pod ni piny, kata wasetimo Vision 2030 kamano. Mar adek, nitie kaka nitie pogruok e kind yuto mag ji. Nitie jomoko man kod yuto mang'eny, jomoko ni kod yuto matin, kendo mano miyo piny bedo kod chandruok nikech koro nitie disparity. Tiende nitie kaka jomoko nyalo timo gik moko mapiyo, to jomoko to nigi tich matek. Dhano ma kawaida yudo ka piny tek. Kendo wachak wayudo ka nitie rising debt wasebedo godo gope. Tiende ni wasebedo gi gope nyaka thuolono ma sani pod watemo catch up kod weche mag gope. Kae to kendo pod wan kod gik moko machalo kaka agricultural productivity. Tiende ni pur kod ohala nitie kaka onego wamed tego tiendwa e yore go duto te. Koro waseyudo mang'eny kokalo kuom Vision 2030, to kakoro wadhi nyime kacha nitie kaka onego watwagi e yore ma awuoyego mondo mi wabed kod gima nyalo konyo gandawa duto te. Adwa ni make kanyo wacho ni kakoro wadhi mbele yore ma iwachogo, yore miwacho ni pok wachopo kare, ng'ikruok osebede yore ma bende iwachogo e kinde makoro waporo wach kata watwak kod dore kod Vision 2060. Magi gik mowinjo bed ni keto kare, to wabobedo ka wapenjore ni winjo bed ni keto gi kare e yo machalo nade mar mondo mi rawere ma osebedo ka ywak ni onge kod tije giyud tije e yo makare. Hilary, in kor kakori Vision 2030 makoro wawuokene, kakoro wasudo mbele wadhi e Vision 2060 osebede yo machalo nade? In kaka rawera ma bende watiere godo e studio ka odiochieng' ma kawuono.